Lembu nyomiyo gi Nyasaye mwalamo nyomiyo watie tamwa mokwongo maber. Omiyo pod akwa lembu mondo wadhi wati tam mar ariyo ni maber. Mondo dongruok ma nyowa dwaro otimre. Skul ma kawuono wachiwo basni, skul ni nochaki gi Bishop manosenindo Daniel Masara. Kano loko skundni obedo mar public na singo ne abro gero skundni. Kendo dom mana singo na chasegero, laboratory asegero, bas be kendo kawuono kora timre nade akelo. Omiyo an gima kora kwayo ni skundni odhi otim maber, nyowa waseyiero kata obedo ni ok wayudo rais. Wan kaka oganda mar Joluo kik chunywa tho. Wabeduru motegno. Oginga Odinga kano riembe sirikal higa mar 66 yawuoyi noringo noweye, to jok manodong' manochung' kodgi keregi pod nitiere nyaka kawuono. To jok manoringo noluwo mwandu, noluwo telo, keregi onge, kata gin gi nyithindo to manyigi iluongo onge. Jatelo bedo ng'ama wacho ni ka koth chwe to ji puro, ka chieng' rieny to ji keyo. To ka nok iyiero jatelo, bo ok ichak idhi isandri kuome ni koro ichung' e dhode go kode picha to yier to nok iyiere. Nyiso ni ok in jatelo. I'll remain an ODM member because I believed on the ideologies of our ODM party. That does not mean that when the UDA government brings an agenda which can support the people, we'll oppose. We are not going to just oppose for the sake of opposing. But we'll remain with our identity as the people of Kenya. More so somebody coming from Sona West, as a Luo, I'll not sell my birthright simply because we are not in government. CDF nyoche wacho ni ong'ad bura ni onge. Adwa wacho ne jomoko ma ok nong'e mano maber ni CDF sheria matayo CDF aguch CDF masani iluongo ni NG-CDF Act of 2015 mar higa mar 2015 mane do ng'ado ni ogol cha ni iluongo ni CDF Act mar higa 2013. It's not 2011, it is 2013. Higa mar 2013. Koro CDF pod nitie, wabro yudo pesa kendo wakonyo go ji. Ng'ata ma nyathine oyie somo wang' ni wadhi puonji. Wateri kata skul mabathi no wachulo ni fi pole pole usom chieng' moro bed ng'ato. Doge kamano. Ket koro Raila ok dhi bedo president, wadwa loso ground ka obed mapek. Masamo chopo mobro dware to wayude kwa ikore maber. Doge kamano. That's my foundation model lay today. Let those people who think ni Luos are gone. Hey, people are there. Even me. Kama watu wamekataa kusimama president nitasimama hata kama ni watu wamekataa nitasimama. Ama ni aje, si I qualify. Yeah. The school currently we have shortage of water. We have a pump, though it is failing now and again. And we are also appealing to our area MP that when funds are available, he could see it right that because the girls are now putting up in the school, we have the teachers' quarters, so that more of us could be able to stay in school, so that we are also able to have more contact hours with our girls. The school is a public county